Nyakwarmo kaka nasingo ni saa achiel e chino marang'i chwero ni kochopo saa 3 e chino mar oimore tene wadhi bedo kod sigana molos gi thuon ka ji di thuon ka ji duogo. Kaka juma ka juma okelni chino mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jafwambo ma thiring'inyi mwalimu James Onyango Joel moyangore kaka JOJ. James Onyango Joel osebedo jafwambo kuom higni mathoth kendo ling'any mare Nyakalondo osemiye chia komuocho ngoro. Jata chendo ni Walter Nyambaga miyo sigana mar mwalimu JOJ. Wimbo ambao ulitia fora katika anga ya muziki. Ani nyamburko kendo adhi manyo James Onyango Joel mondo abil kode wache wilai mage mag tich. Mosebede igni mondach e gari sahan mage moketi redio ema nyosa kachak monyongo dek. JOJ jafwambo matuklo nochako sombe kure. To somba won achako go to Simbo ayadhi Ambira High School. Tuke mag sinema mane otugo ne omiyo hape oleng'ore nyake od fwambo mar KBC. Bang'e kana wuok Ambira jogotera ni BBC ber koda to ne an ng'ama act omiyo ne ayudo the best actress award, the best English speakers award. Omiyo ne jogo okawai e radio koka puonj. E kaka noyudo sir kod piny British yudo tiegruok malach e weche mag fwambo. To koro jo British Council yema o sponsor a. To en ang'o mane omore fwambo? Na bedo gi gombo mama moro nitie nosenindo. Mama Christian Atieno maja odogola ma luo baba na wacho nengan an katieko somba Ambira High to nunene pik maduong' to pik no nating'e Elizabeth Akinyi gi jomatiyo KBC to ne koro nabedo gi gombo mar bedo jafwambo ka an Ambira. Nene anima andiko gigo duto motimore ka jo ogo mpira to andiko ne ng'ane odum kama nyani ai jogo wacho in wateri mna kanyo. Omiyo watudruok mare kod Agao Patrobas maneni kod lonye Kisungu to kod dholuo e okang' mamalo. Ani mana puonje nobiro nga timo program moko na luongi ni bi schools broadcasting koni mondo itim to bang'e koro awinjo ni ayudo ni osomo ni kata koda news kocha omiyo mano en product ma amor. Ere ting' ma itiyo kaka jalno machungo weche manyien kapok odhi e yamo makoro ang' idhi somgi. Ere kaka nilosogi makoro gikre? Gimoro wan kodo ka miluongo ni script. Nyaka ing'e ni dwa chako kanye tibiro gik kanye. Omiyo kapok idonjo e studio to mano gimitimo. Ere kaka ne ochako puonjo ji? Aloso ing'ena an na opuonja kata train curriculum based educational programs. Omiyo ka KBC ni kindika gi schools broadcasting ondika kaka graduate teacher ne wapuonjo ji e radio ting'ene wan ganyanyongo wapuonjo ji e radio anyanyongo Justice Okubasu mago joma ne wan go. Omiyo wakinde mane ochako muocho e pado mag Zilizopendwa mane gido jodongo to kendo toyo gi aduwa. Zilizopendwa chande chalma achake 76 nyaka chel kawuono. Research mara kaka ne ubiro ka tu uyudo ka atmo research ng'en kawuono onyalo bedo kata tich ariyo te iyudo ne asaneno tich ang'wen
mbele na. Koro atimo gik moko kaluwore mag gino madwaro tich ang'wen. Nitiere kidienje ma kata gik ma thum tinde timo e dend dhano. Kaka ang'o? Nyoso dend dhano. Gipuonjo opogore opogore. Mwalimu JOJ miyowa kaka Daniel Arap Moi ne ohero kit pado mage e redio. Daniel Arap Moi to en ga very careful. Kendo nahero sendi mag ngoma nong'eyo. Omiyo mag ngoma go aketo aside nikech unyalo penjo sasa na ile siuni cheze koro to ang'eyo ni owacho mane tagoyo. Koro ne ang'eyo ni kara owinjo nga kogochona gotieno to owachona ni to okigona e thum makama. Nase study go bang'eyo gik mohero kaka Julieta uko wapi mano yudo naka. Ikruok mare kapok ochako chenro mane miye uma kendo miyo iwinje nyaka e pinje ma oko ne chalo nade. To ka en ng'ama ma ang'eyo ng'ano nyalo penjo mano ataketo ka yari taket i script gihero program ni giwinjo kata America giwinjo kata Britain. Nitie ng'ama gochona ko a Britain Dennis Agot. Okoni Moi ne oore piny DRC mondo odhi osom rieko kuom Franco Luanzo Makiadi. Daniel Arap Moi Nyasaye chunye kama baya ema nowacho na huko Kongo ulijuaje yule novinjo program manatimo from Franco. To pinja nito ulijuaje hata mama yake tawacho na njadera gini en research si uende bas an kana de chingmane iki openye nito seik ngano awacho na podi koro wacho na de tabende gigo ma adwaro ng'eyo awacho nito jathum makamaeri ne kanye jathum makamaeri to idwaro through embassy mamarwa. Mwalimu JOJ leronwa ni owinjo dhok moinga 6. Tanyalo wacho dhok Kongo bende maber to nopuonja French e school anyalo wacho omiyo English bende anyalo wacho maber Kiswahili. To ere kaka ne opuonjo ji e redio? Ing'en puonji redio tek nikech ng'ato penjo kacha gima kama koro iyudo ni ringo kaka kidwaro kuom jolony kidwaro ng'eyo ni to gitimo gino nade kata duoko machal nade minyalo miyo jogo mapuonjre. Omor kod wuode Joel William mokawo kit tich mar wuon mare motegno. Nyathi ma aneno koluwa en man kachacha iluonge ni Joel William en ka gik moko ni studio o direct gik TV o direct o chungi kamera ong'eyo. To en kod ote makende ne jofwambo. Jafwambo nyaka iwach adier ming'eyo ni iwacho nigi adier. Gimoro amora mawacho nyaka bed gima nyewang'e. Wakawo thuolo mar sudo kuma puch nitiere mondo miwa chal mar kit pado mochano. Kaka ondik ne wang'eyo. Moko ondik gi dho French, moko ondik gi dho Lingala. Koro Linidani. Ang'eyo. Mwalimu James, kwan na osiepeni moko migeno ma inyalo migeno kabisa. Mageno. Injinia Sipe Mwakonyango en achiel kuomgi. Agene. Nitiere pado moro mapok ni wuok e studio ka ok itugo. Mano mane? Wachane. Mokolo na kokufa ema aneno ga ka donjo na ni chieng' mana tho nikech gik mowachi i record no gin adier ni kata nyiri ma uneno gi nawe pesa nawe
katho. Ng'eny jomoko ok ong'eyo ni mokolo nakokufa tiende en ang'o. En chieng' matho ang'o. Nyakoro Magajwang' iwinjo kit mbaka mwabedo godo ni mokolo nakokufa tiende chieng' ma en atho tang'o. Jata chenro mari kuom thuolo ni duto ne en Walter Nyambaga Wood Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Gisani oriti masani.